TV Siaya. Komiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobed e kind ODM-UDA ma bende ong'ere kaka 10 points agenda okwayo josiasa mondo bi onene lipot ma gibiro golo ketie tim. Giwacho ni e kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 goeko pok oketie tim kaka owinjore, mana kaka jo Juma leronwa. Komiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobed e kind ODM kaachiel kod UDA mabende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda kawo tende kod winjruok 10 gi ka odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo ma oganda e kaunti ma Migori wachni gidwaro nene lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ni sirikende mag loch gwenge kod otiyo makare. That when devolution came, it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketie tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ni winjruok manobedo e kind ODM kaachiel kod UDA oketie tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. There should be political goodwill. Monomigino be implemented to the letter. Gima wagombo ni jonad kotimwa maber kadang wayie mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Komiti ni ma otele kod Agnes Zani kaka jakom mare onyiso morgi kod duoko magido kuom jo Kenya ka bende gisingo maneno ni paro ma jo Kenya ogolo motende kod winjruok 10 gi idhi keti e lipodgi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. Nadigo report, an agenda achiel kuom 10. Koro, kiku focus the Nadigo report ahinya to weyo chiko modong ka. Nikech chiko modong ka, bende gin mana important, kaka Nadigo report and be important. Fatuma Ibrahim na achiel kuom jokanyo komiti ni wacho ni gigeno ne lipot margi magidhi chwalo idhi ketie tim kendo kodhi chalo kod lipot mamoko manyaka sani koro pok oketie tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Komiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 kata 10 points agenda bendo kwa josiasa kod jo Kenya duto mondo kose gi lwedo e chendoni magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric